En dwe manyien mar auchiel. Budget ochiegni som, jo Kenya bende nigi paro mopogore opogore. Jatend piny owuoyo e lemo ne piny Kenya. Wach maduong' manyo oganda owuo godo ni kare milion 200 mane wacho cha ok en. Ma jatend piny owuon kowuok e dhoge wacho ni osiepe Kenya ni oko ka manyalo siro piny Kenya. Penjo ne owuok kuom oganda ni to osiepe Kenya gi ka gikonye Kenya bende chulo osuru. Dr. Mark Matonga, mago gin weche miwacho na light not but gin samoro gik mawuok e chuny japiny. Penj economist. Penj economist. Penj economist. Machiegni Dr. Aete. Go erokamano kuom kendo biro e ratil kawuono. Mokwongo kapok awuoye wach mar ndege mar milion 200, yiena mondo ago mos makende ne leaders wariyo moluwito minegi. Achiel en former MP ma Kisumu Central moluor jaduong' Ouda mowito mamagi. Agwagone mos kendo machielo en Professor Tom Ojienda mowito mingi. Mago mine jotendwa, wagone gi mos. Nyasaye mad ket chuny mine wago kamukwe. Okay. Kase wacho kamano, wach mar ndege mar ker manodhi godo Amerka, aparo ni en wach maduong' to koduong' ahinya madilo weche moko monego wawachi mar ber kata rach manyalo wuokie dhi ker Amerka. To kwa wacho weche mar ndege no, ker no wacho ni notiyo gi milion 10 kende ma jomoko ni nopo nono kogocho ne State House kawacho ni jaduong' in kidwa dhi to in kore dhi adhiya ni wane mwamiyi ndege midhi godo kikiti kata gi 20 million mwamiyi mana 10 million. Luoro moro wango kata bed mana ni mano ne adier ni notiyo gi 10 million. Tiegi milongo ni state capture, jogo mamako sirikal gi e yore moko mago ledhi. En wach moketo luoro e chunywa nikech I want you to imagine, adwa ni par niere kaka ng'ato Abu Dhabi kucho ne nyalo ng'eyo chandruok mag chuny ker marwa mochiw offer mogol ndege manonego be nitiyo gi 200 million nikori tiyo gi milion 10 kende. En ang'o ma jatend wani ochikogi kata bromiyogi nikech kidwani mondo ikaw kata imak sirikal to mano en achiel kuom yo ma idonjo godo e ka corruption bende bet nikech koro ka gidwaro gimoro to gin bende ginyalo wacho ni jaduong' ni donge nwa mi macha nono koro itimiyo wang'o. Itemo wacho ni samoro nitie minobat gi yo ka ng'ich ng'ato. Nitiere minobat. It is not real ni inyalo bet ni golo milion 10 to ndege malich kama chateri machak duoki kiteri nono. Jaduong' mano en gima miriambo ok en adier. Tie gimoro mipando wae to ka obed ni adier nochiwo milion 10 to kara jo Kenya onego bedi moyangore kendo ne ging'e ni gimiluongo ni state capture ni is real to sechakore kendo en mane sirikande ni bende. Okay.